Erokamano ahinya, Joy Juma. Ka wadhi nyime ni jodak mawuok e gwenge mag Ngari mayudore ondamo machuok kowuok e boma mar Alala koro odak gi luoro kaluwore gi monj ma gikaloe kinde ka kinde koa kuom liech. Jodak ma miechego okiewo gi bungu maduong' mar Kirisia yango ni lego osebedo ka ketho mwandugi e mier e kinde mag otieno ka bende gisechwalo ywak ne apisas mochung' ne rito lee mag bunge, to kata kamano ywakgi pok onyago olemo moro amora. Thoth jodak makono kwayo apisas mochung' ne rito lee mag bunge KWS mondo obed akicha e neno ni lego ok okelo ne lal kata tho e gwengego. We've not slept. Tumekuwa tunakimbishana na ndovu hapa na pale, plus wamekuja kwa hii shamba, this particular farm, hata mnaona hizi gunia zote na zile sweet potatoes ndio hizi, ndio hizi sukuma zimeharibiwa, ndizi ndio hizi wamekula zote, matunda, maji huko kwa ponds. So tunataka kusema hivi, it's very serious now, and this elephants, this particular elephants waliua juzi tu, the same one waliua juzi mtu hapa juzi, neighborhood hapa Lake Solish fulani. Tunapitia pia hata fisi pia wanakuja, lakini sasa hawa ni kama ni afadhali kidogo. Ndovu sasa, kwa sababu ya ukubwa wao, wanatufahamia kama wakulima ndani ya shamba. Kama vile tumesimama hapa, kuna mambo mengi unayaona si ya kufurahisha. Tumekuwa tukifanya kazi tukitafuta school fees, tukitafuta chakula ya watoto wetu, lakini ndovu wametufinyilia chini sana. Kama vile mmeenda huko chini, niko na fish pond. Hiyo fish pond imekuwa na samaki, lakini baada ya muda ndovu vile inaendelea kutembea kila wakati boma, nafikiri kuna vile unavyoona hii miti mingi vile iko, yanaona kama kuna chakula mingi pia yake.